Nyakumedo kete Ramogi TV e kinde modhi mbele kod twak mar chenro mar mbaka oromo kantiere kae kod yawuoto nagi kachiel kod nyio nagi ka watwak otudore kod chal mar Kenya. Syndy, kapok ne wadhi e yueyo nitiere paro mane ang'isi ni ma kotudore kod wechego mago ma empowerment manyaka sani koro jodolo wacho ni empowerment en mana mano ma benefit joma tin kende. Tadiera jo Kenya mowinjo be no benefit to onge. Matiende ni joma tin ema winjo maber, joma thoth to ywak. Do achonia kapok no wadhi e yueyo matin. Empowerment ok benefit kata joma tin. Ok benefit anyone at all. Empowerment by design onego bednia ka adwa empower a certain region kara a certain demography onego bedni en gi long term effects to the people ma yudo that empowerment. Mako wacho ni jomoko yudo empowerment mar CG 5,000 shillings. Kingyo economy mar Kenya sani, what is 5,000 shillings? 5,000 shillings is not even your transport for a week. But manga monego bedni chiemo, onego bedni tero nyithindo school, onego bedni chulo ot. Koro kidwa miyo ng'ato gima dhi rumo within a day or two, ka still luonge ni empowerment. That is the worst use of that term mar empowerment. Kudwa bedo gi gige empowerment gi. Chakura achiel udhi uger industries mawinjo ka Sankara Mark gi Dixon wuoyo gi koket industries gi bro miyo ji tich, ji bro yudo aka gikonyore, not just for a single day, but bro yudo ni tije gi bro dhi for days or for years on end. Koro wach mar empowerment for a day does not exist. It does not help people, and that is the worst form maunyalo tiyo godo for the word mar empowerment. Just desist from it entirely. Yeah. Korka kori Sandra ntiere wach